nyumbani yaweze kuwa katika njia safi. Arita kwe kaonti ma Homabay oyango ni nyaka ne gichaka pedha giseloro kuonde math kod kuonde ma inyuoye kong'o ma chik ok opuodho maromo 203 kod ji ma osemaki bende romo ji 189. Komishona ma Homabay Moses Lilan koni kuom ndalo 20 ma okalo gisetimo pedha maromo 416 e gwenge mag kaonti no, kendo gisemako chang'a maromo lita 1468 e pedha makamano, lita 43,830 mar kangara kod lita 340 mar busa. Lilan manotelo ni kweth mar arita kwe kaonti no e rumo mane gibedo godo gi ruoth kod jolupgi ne okoni achije 189 magisemako e pedha no osetere doho kendo donjnegi kod ketho buora. Locations both in Rachonyo North, Rachonyo East, and here in Rangwe. We've been able to net 1,468 liters of changa. We've also been able to net 43,830 liters of kangara. We've also been able to confiscate 340 liters of busa. And we have closed 203 non-compliant alcohol outlets in the whole county. We've also arrested a total of 189 people who have been prosecuted, and many of them, have been punished in various ways.